Nyeno kinyi makawuono nyinga Joyce Odur. Jatend piny William Ruto ogolo chika ni mondo chuk dar duto kata jorita mag rangeye kod mwandu kik chak luonga ni watchman kendo migi nying moyiedhi kaka apisas mag arita giwegi ka osingo mar keto okenge mar bero ngima joritgo. Magi oyangi e kinde romo kod chuk dar mar romo 5,000 e par kata e kar jot mare kendo chiko mar mondo mi omedgi osara. Walter Nyambaga nigi mathoth. E odiochieng' mar ang'wen rwako welo e kar jot ma jatend piny Nairobi. Kaka wuono to neno odiochieng' mar chuk dar maromo 5,000 mane ochopo bilo wach kod jatend piny William Ruto ka thothgi owuok e sekta mar arita kwe. Karibuni sana. Sijawahi kuwa na mkutano mkubwa kama wa leo. Kaka osebedo kotimo, Ruto odiro siasa mar lombo wende mane owende kar jot mare mondo nene wang' mamuol e yiero mabiro 2027. Nyinyi ndio mnatuchagua sisi. Ni kweli ama si kweli? Nyinyi wakati tunatafuta kura tunawaambia mambo mengi, tunawaheshimu. Lakini saa ile kura imepigwa, wengine wanaanza kuweka viwango. Ndio nikasema mimi nikiwa kiongozi wa taifa letu la Kenya, kwa mapenzi ya Mungu na kwa kura zenu, hapa State House itakuwa mahali ya wananchi wote wa taifa la Kenya. Munafanya kazi ya maana sana katika taifa letu. Taifa ambayo haina usalama haiwezi kavuta rasilimali. Chuk dargo ochwalo kwayo margi ne jatend piny kaka yor neno ni ginyalo biro winjo mayom e tijgi mapile ka pile. Zamani hii kazi ya private security watu wengi walikuwa wanaichukua ni kama ile kazi duni. Lakini leo hii ukiangalia umati ule ambao uko hapa inakuonyesha kwamba ni dhahiri kwamba kazi hii leo imechukuliwa kama kazi nyingine. Jatend piny okone jodito e sirikal mondo ruch oko tiyo kod nying mar watchman mapiyo piyo e kendo chiwo nying moyiedhi mar apisas mag arita kwe mag ji giwegi. Majina kama watchman, majina kama guard, nimekubali haya majina yanayowakosea heshima. Na sababu hiyo, vile mmependekeza, najua terminologies hizi bado ziko katika sheria na katika regulations ya serikali. I am instructing all government agencies to expunge reference to private security officers as watchmen or guards. Bende ogolo chik mar keto e tim meto mar osara. Mshahara ile inaitwa minimum wage iongezwe kwa 15%, 15% additional. Lakini nimeambiwa ya kwamba kuna kampuni nyingi ambazo wamekwama na hawajapandisha mishahara yao kwa hiyo 15% tuliyopendekeza kama serikali. Pia kuna wengine hata hawalipi hiyo minimum wage. Wanalipa watu hapa shilingi 6,000, 7,000, 8,000 na huko kwingine. Sasa leo tunawaambia mambo ni matatu. We must have a linkage between the private security officers and the National Police Service for intelligence gathering, for security, to secure our country. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Jatend DCP Rigathi Gachagua ombeko tola e wachne mar duond buche matindo e gwenge ma Masawa riwore gi mano mar DCP kwacho ni mano kik kel pogruok e kindgi. Kata kamano okoni kata omakoni gidhi loso riwruok mar tipo mar golo e telo jatend piny William Ruto e yiero mabiro. Kasongo akuliwe asukuliwe.
Atafuniwa asitafuniwe? Amezwa asimezwe? Mano e agenda maduong' ma jatend DCP Rigathi Gachagua obedo godo e romo gi josubukia e dalane ma Munyoro, kama odok chien ne wachne ma duond buche matindo oriwre gi mare mar DCP. Vyama ya hapa Mlimani ni karibu 30. Karibu 16 wamenitafuta usiku, nasema tumesikia umesema utamuomba Justin Muturi atuite pamoja, na wamefurahi sana. Sisi tunataka wale chama yote ya one term ya hapa Mlimani, Muturi atuite zote, tutengeneze coalition ya hapa Mlimani ya vyama ya one term. Gachagua olieko ni koko mosebedo e wichung duond buche makono en lwet jatend piny William Ruto, mowacho ni dwaro chogi kendo ketho kwe e kindgi. And I want to tell people in one term, be careful. Ruto can use some of us to start internal wars so that we lose focus on him. We must be very intelligent and strategic. And from the DCP corner, my guidelines and instructions are clear. Don't be distracted into small issues that are unnecessary. Gachagua kamedo lendo ne jodak ma Masawa onyiso gi mondo ng'ato ka ng'ato oyier duond bura modwaro, kata kamano maino margi maduong' obede golo jatend piny William Ruto e kom. Sisi hatuna zoning, ile kitu hatutaki kupigania ni ya rais peke yake, tunataka tukubaliane. Kiti ya rais lazima tukubaliane, tuzoe mtumo. Hii viti ingine ya governor, senator, women rep, MP, MCA, hakuna zoning. So wewe kuja, weka mtu hapa Nyeri, weka kila pahali. Emedo ikrok ni yiero mabiro, Gachagua lando mar loso riwruok maduong' mar duond buche motiso ni Hyena Coalition, mowacho ni biro bedo koda ting' maduong' mar golo Ruto e telo. Kwa sababu tumetukanwa na Duale, tunataka tukubali hiyo jina. Tunataka tuite the Hyena Coalition. Wangapi wanapitisha Hyena Coalition? Sasa my brother JB, please convene all of us hapa Mlimani. Kwanza tutengeneze the Hyena Coalition, mafisi wote ya kukula kasongo. Kaka yor medo manyo ombulu e gwenge mapachoka, Gachagua owacho ni odhioro jatend Wiper Kalonzo Musyoka mondo owuothe gwenge makaluo mar sero oganda makono oriwre kodgi e agenda margi. I was telling Dr. Kalonzo Musyoka jana, my cousin, wewe ulikaa na Raila na watu ya Nyanza for a long time. 15 years you supported them, wanakujua. Tusaidie pia kufunga kwa Wajaluo. Si ndio? Si Kalonzo atembee huko? Asaidie kufunga. Duond bura mar ODM odok ne thuolo magimako e piny owacho mar broad-based kendo medo tielo okenge magiseketo mar biro dhi e twak mar tiyo kanyakla gi duond bura mar UDA motelo ne yiero ma 2027. Kaka ripota marwa Millicent Adhiambo leronwa, jakom ODM Gladys Wanga oyango ni mbi margi pod otegno ka oseyo jotelo ma pod ochung' kara e duond burano. E twak ne kod jofwambo, Gavana ma Homa Bay kendo jakom ODM Gladys Wanga okwedo weche moko ma osebedo kaliekore ni ODM mbi mari orumo ka okoni giseng'eyo maler joma kiko weche. Machunga otegno, machunga mit, machunga koka dwa nyodhore. Gimomiyo machunga koka dwa nyodhore? Koro sani lero sebedo ni magi e jowa moyie wuotho wuodho ODM. Awinjo ka jomoko dhi olando kata lendo mag kuyo ne chama mar ODM to gidhi lande mana cho Bungoma. Gima ber ni sani koro onge ng'ama biro wuondore ni ambe an ja ODM nikech jomoko ka osewuok. Wanga otelo ni ODM ongirore sirikal mar broad-based kama chiegni ni gibiro chiwo lai mar siasa ne johera mekgi e kinde magikore ne bedo e twak gi jatend piny William Ruto mar medo tiyo kanyakla kata mana e tok yiero mabiro. Oyango ni atamalo maduong' mar jotelo mawuok kaluo oseyango chung' margi motegno e ODM kojiwo jotelo ma pod kiare mondo oyang chung' margi. ODM wane e broad-based. Wago mbaka gi William Ruto. Wadwa ni mondo wawuoth kode e kinde mabiro ni. Gima nyalo nyisi ni jotendo ganda luo. Thothgi atamalo 80 wawach ni 90 oseng'ado bura ni gine ODM gin bang' Dr. Buru Oginga. Mano ber, I think en namba maber. Ntie jotendwa mapoko wuoko kayanga mondo wach kuma gichungi. Adwa jiwogi ni jatelo nyaka chiw direction.
kama wachope ni odong' higa achiel to ji dhi e yiero. Bende oyango ni kata obedo ni ODM tiyo machiegni gi UDA e winjruogno mar broad-based to ok gipar mar nyalo biro chako twak gi kweth moro amora ma otenore gi Rigathi Gachagua kowacho ni ODM nigi mise motegno e kedo ne achiel mar oganda ma ok siasa mar pogruok. Koro sani ka wawacho ni wadwa dhi e coalition ma Gachagua nitie, ng'eni Jaluo onge nafas gi coalition moro amora ma Gachagua nitie nikech serage opogore gi mag ODM mabor. Gachagua advocate exclusion, wan advocate inclusion. Kama wachopedi kok wang'ado bura maber to wanyalo chopo kama koro wanime. Ewi mano Wanga Otielo ni winjruok ODM gi UDA ok gitim nikech giyomyom, to gitimo nikech mbi margi pod otegno. Kendo kom jalup jatend piny e yiero mabiro nyaka biwuog mana e ODM kaluwore gi winjruok ma gibiro bedo godo. Wadonje negotiation gi UDA, ok kaka weak partner. Wadonjo kaka the largest party south of Sahara and north of River Limpopo. To bedo ni president koro osebede kom mamalo, namba 2 nyaka bed from ODM. Nikech ok inyalo wacho ni wan e coalition to ticket mamalo en UDA. Ticket mamalo nyaka bed UDA, ODM. Eka ja ODM cha nyalo dhi campaign ne candidates mag ODM e Kenya mangima mondo kelgi e wi mesa. Wanga wacho ni ODM pod biro medo sumo paro kowuok kuom johera kod jokanyo meke e kinde ma gigeto medo tego kendo medo mbi mar duond od burano motelo ne yiero mabiro e 2027. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Ng'anyo mar jochiw thieth e counties duto ma pachoka pod imedo chuo chieng' ka odiechieng' manyoro ne gibago ng'anyo maduong' e boma ma Nairobi nyaka e rangach mar apis riwruog governors kaka yor chwalo ng'ur margi. Kaka Otieno Joab leronwa, jochiw thieth go oumo igi piny ni pod gibiro bago ng'anyo nyaka chop dwachgi ka governors obwogo weyo nurses go e lwet counties giwegi mondo tim kodgi kaka gidwaro poni gidhi nyime kod ng'anyo. Chenro mag thieth osebedo kod ng'ikruok ka jotuo osiptende mopogore opogore mag piny owacho chuno mondo odog pacho kata nyaka dhi osiptende mag ji giwegi kaluwore kod ng'anyo mar jochiw thieth pacho ka mangima. E odiechieng' ma kawuono, nurses kod jochiw thieth mamoko obago ng'anyo mar tipo e boma ma Nairobi kama gichwalo ywak margi nyaka e rangach apisi mar riwruok mar governors mar neno ni dwachgi okete tim. Jochiw thieth go ramo ni ok gidog e tich nyaka chopi tim dwachgi. No CBA, no work. No PNP letters for UHC, no work. The nurses' risk allowance must be on top of any other cadre's risk allowance. If all our demands are not resolved by the COG, we are not going to turn back. Riwruok mar governors kotel nigi kod jakom margi Ahmed Abdullahi. Korka korge, duoko wach mar ng'anyo mar nurses kaka mano ma ok giyango kata matin, tok doho golo chik machungo ng'anyo no. There is a court order which has suspended these strikes. And even as we speak, and as they went on strike, negotiations for a new CBA were already ongoing. So we don't know what they're striking about. Gimedo ni jochiw thieth mag UHC mondo odoge tich ni mar omenda margi oseikore. Kendo ibichulgi e kinde mabiro e sama girito mana puotho mar chudo makamano. Ahmed wacho ni nurses motamore dok e tich tok ng'eto mar doho koro gibiro we lwet counties mondo otim kaka gidwaro gi nurses makamago. We are all in agreement that UHC staff ought to be permanent and pensionable, and all we are seeking is entrenchment of the funding in perpetuity so that the money is available next year, the other year, and 20 years from now. And we are going to speed discussions with CRA and the Ministry of Health and the National Treasury on how to close this matter soonest possible. Otieno Joab, Ramogi TV.
Kaunti za auchiel kende mapachokae emane oluwo chika mar keto omenda madwarore e chenro mag dongruok e hik omenda mar 2024-2025. Kaluwore gi ripot mane ogol kod apis loso budget e od bura mar Senate, counties 27 ne orem keto omenda madwarore ne dongruok e kinde ma counties 27 to ne otiyo gi omenda mathoth e chulo jotich osara ataro mar chik. Kaka jafombo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, Kaunti ma Siaya ne orieny kuom counties makaluo e keto omenda mathoth e chenro mag dongruok e hik omenda ma 2024-2025. E ripot makelo penjo mathoth e wi ber matelo mag gwenge miyo jopiny, mana counties auchiel kende mane oketo omenda madwarore e chenro mag dongruok kaluwore kod chik e hik omenda mar 2024-2025. Kaluwore gi ripot mar apis loso budget mar od bura mane opedh kod Speaker mar Senate Amason Kingi, counties 27 ne oketo omenda matin atamalo 30 ne chenro mag dongruok. The actual outturn indicates that on average, counties spend out of the total resources given for development expenditure is about, say, less than about 60% of the money that is meant for development expenditure. And members, this affects growth projection of the country. Speaker mar Senate Amason Kingi wacho ni geno margi maduong' en keto counties tesre e okenge maneno ni gitiyo maber kod omenda mag jopiny e kelo lokruok ne jopiny. As we celebrate these devolution milestones, our principle remains non-negotiable. Greater allocation of resources to counties must be accompanied by greater accountability. Counties mag Kwale, Mandera, Embu, Uasin Gishu, Kericho kod Siaya emane otelo kuom keto omenda madwarore ni chenro mag dongruok e hik omenda mar 2024-2025. E komachielo, counties mag Taita Taveta, Nyamira, Kisumu kod Nairobi emane oywagoro kuom keto omenda matin mogik e chenro mag dongruok. E gwenge makaluo, county ma Siaya emane otelo kuom keto omenda mathoth e chenro mag dongruok e hik omenda mar 2024-2025. Kopogore gi mano, mana county ma Tana River emane oketo chenro malong'o mar choko osuru mathoth margi mong'ere kaka on source revenue. Counties mag Wajir, Samburu, Elgeyo Marakwet, Narok kod Nyeri bende nigi chenro maber mar choko osuru margi. E gwenge makaluo, county ma Siaya kod Migori emane otelo e kinde ma county ma Homa Bay kod Kisumu emane obedo kod choko osuru manyap. Kingi kod tend od bura mar Senate wacho ni ripot makmae miyo jopiny ler e wi ka counties magi tiyo kaluwore kod chik. The purpose is not to generate a league table or encourage unhealthy competition among counties. Rather, it is to identify good practices, highlight areas requiring improvement, and provide an objective basis upon which we can determine whether public resources are translating into meaningful development for our people. Report makamano bende yango ni thoth counties osebedo karem keto e tim budget margi kaluwore kod pen chik. Kuom counties maluwo budget margi, counties mag Turkana, Kitui, West Pokot kod Nyeri ema otelo e kinde county ma Siaya ema okawo namba e gwenge makaluo. Kaluwore gi nonro margi, county ma Embu ema otelo kuom counties matiyo maber ka iluwe kod Narok, Wajir, Kitui, Kilifi kaachiel kod Tana River. County ma Siaya ema otelo e gwenge makaluo ka iluwe kod Migori, Homa Bay kaachiel gi kata odoko ni governors osebedo kadhiro mondo med counties omenda mathoth. Report mar Senate yango ni thoth counties osebedo katiyo aritha kod omenda mago kendo weyo chenro manyalo loko ngima jopiny. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Od buch County ma Siaya okwedo nyinge ji ariyo manyo gavana ma Siaya James Orengo owalo kendo chwalo ne od burano mondo ogo kogno e lemo mar jotend migepe Kamikai Dorothy Ayoma to opuodhi kaka jakanyo e boda mandiko jotije e county no. Jod Nyingiro mane owal e migao mar omenda kod Grace Agola e migao mar somo
Duto owiti oko e tielo mar ariyo bang' od burano tamore puodhogi dweche 3 mokalo. Nyingiro iseyo kuom tiyo marach gi mbi mar apisi e kinde mane omako lemono e yor kojolo, ka Grace Agola to norem chwalo obok mayango ni notiegore kaka japuonj motelo ne tiyo e bengi, ka od burano oseyo gavana ma Siaya James Orengo kuom walo ji ariyogo kendo kata bang' od burano wito welo margi e tielo mokwongo. Is about employment of unskilled workers. So I would want to carry out a staff audit, an HR audit, to see that we have proper placement of people. You provide certificates and what are provided, you can do your due diligence. What we said as a committee next time, should we realize failure on the part of the appointing authority, we will not subject the nominees to interview, but instead we will engage the appointing authority, because it is a waste of time for an appointing authority to contravene the law while submitting names and taking innocent people, officers, to go through this process. When a nomination of a candidate is rejected by the county assembly, the appointing authority shall submit to the county assembly the name of another candidate. Gikone to paro mar chik mar keto lokruok e kaka jopuonjre donjo kuonde tiegruok mamalo kod kaka sirikal chano chulo omenda mag somo ne jopuonjre go ni e nyim od bura. Sirikal chano mar bano agulu duto mag omenda masiro somo e kuonde tiegruok mamalo kendo nywandogi e agulu mibiro luongi ni Tertiary Education Funding Authority, ka Kenya Universities and Colleges Central Placement Services biro kawo kar KUPS e keto jopuonjre e kuonde tiegruok mamalo. Simfros Okinda kolonwa iparo mar chikni. Higni 3 tok ne chako chenro manyien mar siro som jopuonjre kuonde tiegruok mamalo, sirikal Ruto chako loko tanga kendo koro chano mar kelo lokruok madito e kaka itayo somo e kuonde tiegruok mamalo. Paro mar chik ma idendo ni Tertiary Education Placement and Funding Bill 2026 koro ni e nyim od bura. Paro mar chik ni lero ni sirikal dhi tiyo kod mana duol 2 kende e tayo chenro mag chudo kod keto jopuonjre kuonde tiegruok mamalo. Chudo makamani ibiro chiwe atamalo 100 ne japuonjre ka japuonjre e yor hola chutho, ka jopuonjre mang'aw to sirikal biro konyo kod omenda mamoko. Kenya Universities and Colleges Central Placement Service biro kawo ting' duto mag keto jopuonjre kuonde tiegruok mamalo. Kuonde tiegruok ibiro dwar mondo chiw kit somo mag puonjo, nengo kod thuolo magen-go motel ne duoko mag penj madongo wuok. Duolo bende biro tayo jopuonjre yiero kit somo kod tije mag biro dwaro timo tok tieko skul kaluwore kod dwaro mantiere chiro. Parni mana jopuonjre moketie kuonde tiegruok kod duol ni ema biro yudo sir mar somo, bed ni gisomo kuonde tiegruok mag sirikal kata mag ji giwegi. Duol mar ariyo mabiro tayo weche mag chulo omenda mag somo ne jopuonjre en mano mar Tertiary Education Funding Authority kata TEFA. Duol ni biro choko omenda kowuok kuonde mopogore kod neno ni jopuonjre duoko holago tok tieko somo e kind ting' mamoko. Kaluwore kod paro mochiw kod jatatije ka Helb Geoffrey Monari, mokuom kuonde ma sirikal chano gole omenda oting'o, omenda ma sirikal keto thenge ne weche mag somo magato silings bilion 100 higa ka higa. Holo omenda kowuok kuom kembe mag uso omenda, kungo mibiro tim kod jonyuol ma ok dwar nyithindgi obi okaw hola, koro giketo matin kapod nyithindo tindo nyaka chieng' gidonje kuonde tiegruok mamalo. Parni hola ni ibiro nyuolo nyinyo kaka sa sudo. Kamachielo ma sirikal geto gole omenda en omenda ma jomoko chulo tok tieko somo, kaachiel kod hola mikawo to iduoko kuom thuolo malach gi omenda michiwo to ok duoki. Wich bar maduong' ma Helb osebedogo en wach mar jomoko tamre duoko hola. E paro mar chikni, jopuonjre ibiro dwar mondo duok hola e thuolo mar higa achiel tok tieko somo. Kembe ma ondiko ji tich ibiro nywandi e duoko hola ni, kaponi ok ging'ado to ibiro go gi fwai. Jomorem duoko gowi kaka dwarore ibiro go fwai mar 5 dwe ka dwe. Parni gowi ni ibiro pe kaluwore kod dwaro mar doho e duoko gop jopiny. Lokruok e chikni kopwodhi biro ketho duol mar Higher Education Loans Board, Universities Fund Board kod TVET Funding Board. Jod bura igeno ni biro twak e wi paro mar chikni e juma mabiro. Kosepwodhe ibiro chak ti kode kod jopuonjre machako skul e dwe manyien. Simfros Okinda, Ramogi TV. Gikanye mochopo gode giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Akaw mana yuyo madundo kaita duogo kod nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Chonga gelo, emo mia
Mondo yudwe ni kaka sikiza tune mari D*860*418#. Ramogi TV en od jower duto. Juma ni chenro mar ng'ejo thumbewa biro ni kawuok e gwenge mag Nyatike. Lando mama linga linga nyoremu faro nyisa na wera serio. Walimo jabenga matuklu ang'wen jasuba ei dalane mar ng'e matut. Aneno kaka piny dhi generation ma skuro donjo ubaye muna temu ng'e mumi agolo piny ome. Mike Kikbai tich abich ni kochakore saa 2 okinyi kasto wanuo ngeso saa 5 okinyi e Ramogi TV gi Solomon Atito Kafaya. Riuri kodwa e chenro mar Injili ngima. Injili makelo ngima. E puonjruok mar lesson jumani. Roho ema chiwo michgi duto. To michgi duto te itiyo ne godo ng'awa Nyasaye. Lulu mag Yesu. Nyithindo mani oko kucho. Hera mar Yesu Kristo mopuonjowa mondo wabed gi chuny mar chiwo. Winj wende magwedhowa koa e choirs mawahero. Tunalopaswa kutenda kutoa sadaka, kazi yake Bwana isonge mbele. Wawinjone wach Nyasaye. Kihero Nyasaye to nyaka timwa maber nyisi ni wan e ringruok achiel gi Nyasaye. Injili ngima sabato ka sabato are saa 1 okinyi nyaka saa 3 okinyi. Kik bayi. Jakor Mugejuang tich abich kachopo saa 4 wang'e. Kamae e kaka wamoke ka wakelo ni pado maliet mag luo benga luo rumba. To kachopo saa 5 wakelo ni ajawa maliet pass. Asingo ni chunya nyaroegi. Kakisewinjo Nyakora Mugejuang abiro e ground takelo ni ngero mar juma kadonje ground kata wuoyo gi mafans takelo ni kaka pachgi chalo. Ngero ni isewinje kanye to oseti kode yo machal nade. Kokale chenro ni endi radio Ramogi kawa tudore achiel kachiel ka wariwore kod Ramogi TV ka anto akelo ni interviews maliet mag jothumbe gieki magocho live ka tokeno 10 live band mochiek nyaka macha tonga. Nyinga DJ Kolokol Instrumental. Boy handsome mama dawe roji bed and breakfast sama tekni tiluonga mane ngeja the entertainer. Nyinga en Solomon Atito Kafaya gudi kete manaka. Koba. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolonyo weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Dakika en 35 tok saa 12 mar okinyi ang'isi na kaoma na yoyo madundo kaitabu bedo kaduogo kon nonro mar gazeta ntiere kae ko jafombo wadwa Moses Ochieng mar mondo mi wami siso mar ng'eyo gigo manitiere gazeto yaore Mose ichio nade. Achio maber Joyce manain. Amba chio makare machiegni nonro mar gazet. Gazeto kinyi makawuono ma Daily Nation kachiel kod The Standard weche magimiyo pek opogore. Adwano wachak kod gazet ma The Standard, ok The Standard, Daily Nation. Agoyo mos gazet ma Daily Nation mar mondo mi wang'i ane kaka gazet ma Daily Nation otimo ranking mano ne governors mopogore opogore. Governors e counties duto 47 ma pacho kae ndike kae ni best and worst governors. Kendo king'iyo mano kaluore kod Parliamentary Budget Office mane orank governors mano mar Senate kit kaka ne
giketo governors kaluwore kod kit kaka gichwalo dongruok e counties mopogore opogore. An gino momako wang'a ahinya Moses en ni onge governor moro amora moyudo alama mar A. Iwacho ni giduto giyudo mana B. Kamodong' to ok kata giduto, adek mokwongo emoyudo B. Modong' oyudo mana C kaachiel kod D. Gino mamako dhok ahinya. Matiende ni koro ng'ato nyalo bedo ni penjore ni to kara counties mag moko maino ikete chenro kaka mage. Kata kamano anyalo wacho ni governor e county mano ma Embu ema koro otelo kanyo, Cecily Mbarire, ka en oyudo B, mano mar atamalo 0.689. Ene makoro telo kanyo. Ka governor ma koro oywa buoto mabende nyalo mako doji en governor e county ma Kisumu, Gire Anyang' Nyong'o, ene makoro yudo D kanyo kendo ene namba buoto kod points mano 0.285. Moses. Joyce en wach matek ahinya kendo ing'eni saka sa waseneno ka iga ka iga governors imiyo omenda mag kore lach, to kaka gisebedo ka iketogi e tim seche moko ok osedhiga gi jopiny maber ahinya. For example, audit report ni diere moko nowuok ne wacho higa mokalo ne wacho ni counties moko tiyo gi to the extent of 80% pesa momigi e chulo bills, mang'isore ni odong' mana 20 kata less than 20% mondo mikete weche mag dongruok. To seche moko iyudo ni governors moko financial year kata oselando budget mondo pesa mano ogibed allocated pok gitiyo go te. Seche moko iyudo ka governors moko their own source of revenue be ok odhi maber ahinya. Koro en wach matek ahinya, to kendo en a wake up call mar governors wagi mondo gikete team mondo gine ni omenda momigi otigo yo makare. To kineno ranking no Joyce kwa concentrate sana to counties wa makaluo. Aya adwa ni wadhi e It Gazette. Anno ka sigana makamano omie peke It Gazette mara ng'wena kaachiel kod mara bich mano mar gazet ni mar Daily Nation. Nikech king'iyo It Gazette mokwongo to kita top 10 counties kaachiel kod bottom 10 counties. To mana kaka iwacho Moses, kwa dhi It Gazette mara ng'wen kanyo wanyalo ng'iyo ni counties magwa makaluo to nitiere namba D. Moses. Koro kawa ng'iyo gi maler to koro king'iyo ranking ni onge county mora amora e Kenya mangima moyudo A, the best oyudo B. To kawa narrow it down to counties wa makaluo wadhi e number 18 Masiaya moyudo 0.502 mamano C. Kaso kia kanyo tibiro Migori at 21 moyudo 0.493 mabe C. Then number 28 Homa Bay moyudo 0.443 mabe C. To gi mogi kata miwacho no ywa boto en county ma Kisumu moyudo 0.285. Joyce ne ging'iyo weche mang'eny mondo mi ranking ni ne team mokwongo ni ng'iyo kaka counties choko omenda gi their own source of revenue, pesa magikete development, kaka gichulo ji, to gi kaka giran weche gi ma county on a daily basis. Kore yudo ka county motema ahinya en Embu, to county moko keto e team kata moko tiyo maber ahinya gi omenda en mar Kisumu. Nikech wang'eyo ni county ka county budget allocation committee ng'iyo weche mang'eny kapok pesa ore county ka ing'iyo ga population, the vast mar county ni. Koro adieri makende ni county gi ok giyudo go omenda maromre ga, to kaluwore go omenda momigi gi ere kaka gisebedo ka gitiyo go, makoro nenore ni Kisumu jopiny koro nego ket wang'i gi nene ni to governor tiyo go omenda marom nade kata kaka giketo tim e weche mag dongruok. Joyce. To mana kaka iwacho kanyo ni county ka county imiyo pesa kaluwore kod kata lach mar county no kaachiel kod jomodaka e counties mano. Gima bende mako dhoka en kotudore kod county mano ma Nairobi ka. Wacho ni county ma Nairobi bende en achiel kuom counties makoro oyangi kaka bottom 10 counties. Matende ni ok gisebedo ka gitiyo kod omenda mar geyo makare e chwalo chenro mag dongruok kaachiel kod omenda ma ichoko kata on sales revenue. Ka bende koro magi iwachore ni county ma Nairobi achiel kuom counties ma imiyo pok malach mano mar omenda. To kata kamano governor county ma Nairobi kae mano Johnson Sakaja ok osebedo ka tiyo makare, nikech kang'iye listi makamano county ma Nairobi en number 43 kaluwore kod ranking manotima. To magi duto timore e kinde ma hik omenda mano mar 2024-25. Counties duto 47 nomi omenda kiriwo kanyakla mano maderom bilion 607 mano ma kaluwore kod report mano mar Auditor General. To sani kore ma jopinya koro winjo be ni keto governors gi
ng'iyo kaka governors mag osebedo katiyo wechego mago mag chulo osara, wechego mago mag pending bills, kaachiel kod wechego mag dongruok. Mar mondo mi kochopo yiero mano mar higa mar 2027, jopiny oyiera ne governors manyalo tiyo negi e yo makare. Wach makamano Nyakwara Mugia Jwang inyalo somo matut e it gazet mar 4 kaachiel kod mano mar 5 mar gazedni mar Daily Nation. Ka wadhi mbele, adwa nadhi it gazet mar 6 Moses kotudore kod romo mane jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro noromo godo kod chukdar kata kembe mag chukdar mag ji giwegi mopogore opogore e kar jot mare. Kakoro jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni kembe mag chukdar kata security firms bro bedo ka nywako lwedo obila e neno ni gikedo kod maundu e pacho kae. Moses. This ang'eni en mor kendo en gima ber ahinya chuny jowa moseyudo katimo security to gi e private sector kaka ne apani mae for the first time mane gidhi e State House kata kar jot mar ker ma sani koro itayo gi William Ruto. To ni neno kano timnegi ne omigi singo mana kaka osebedo katimore chien kachacha nikech nyocha waneno ka village elders nyocha waneno ka jopuonj nyocha dhi groups mang'eny osebedo ka dhi State House kae mabe to iwacho ni ka romo rumo to en mana ji jatend piny temo go mondo jogi odhi osire e yiero mabiro mahiga manyien. To gik mane giyago kaka pile ka ji odhi State House no wach ni koro walok nyinggi koro biluongi ni private security officers. Okodwa wach mar watchman. Okodwa wach mar watchman. Kendo no wacho ni giketnegi ranking kata career ladder ma ka ong'eni ng'ato oseserve kama to odhi kama to odhi kama to odhi kama. Kendo nowacho ni no instruct kata no golo directive ne Inspector General Douglas Kanja mondo ong'eni o come up gi framework ma kaka private security officers biro tiyo gi obila e weche mag thiro yore mag arita kwe e piny ka e pacho kaendi. To kendo mano mako wang' janya to en kaka no owacho ni mondo wage bill kata kaka koro ida chulgi ni nitie kembe moko mar golo arita gi machulo officers kata joma provide security as little as Sh6,000. Mano wacho ni en gima rach ahinya mondo mi pesa ni omedi kendo en a wake up call mar private firms gi mondo ochoro omenda ni kendo no wacho ni giket gi e SHA mondo koro gibed gi insurance ma kar gidhi e ute thieth to giyudo thieth. Koro en waketo wang'o ni to be private firms gidhi kete tim nikech waseneno ka weche gi osedhi nitie proposals mosetim mang'eny kata nitie mane od bura inya paro chien kata nitie mane oketnegi ni mondo gibed armed sana to marito buildings. Nitie moro be mane wacho ni private securities gole buildings mobedo owned gi government so gigi pok waneno kokete tim. Koro waketo wang'o ni to mane koro jatend piny nochiko kata mane gidhi e State House ni tidhi kete tim Joyce. Kakoro Private Security Workers Union Secretary General Mano Isaac ne opuodho kata owacho ni winjo be ni keto e tema mano wage order kalo ni jatend piny Kenya William Ruto ne wacho kanyo ni nitiere wage order mano mar atamalo 15 mwinjo be ni imedo e minimum wage ka bende giwacho ni chukdar winjo be ni iketo e kind jogo mabro bedo ka yudo medruok mar osara margi kamano. To bende mana kisewacho ni framework mane makoribo bed ka iloso maneno ni security officers kata security firms bende onywako lwedo e kedo kod njore pacho kae. Wacho ni framework makamano ibo bed ka itelone kod Inspector General mano mar obila kaachiel kod private security regulatory authority kaachiel kod apisi mano mar jatend piny Kenya William Ruto maneno ni gin bende gibedo ng'ala manyime e kedo koda maundu e pacho kae. It gazet mar 7 isetemo lieke matin Moses kata kamano aneno ka gazet ni mano mar Daily Nation to koro ondiko kae kotudore kod kaka jatend piny Kenya William Ruto seche moko temo sumo rieko kotudore kod gigo mane otim kod jatend piny mano senindo mano Daniel Toroitich Arap Moi. It gazet mar 7 kanyo niki kanyo ni back to the playbook. President revives Moi era grassroots machinery. Kotudore kod okang' ma sirikal ma pacho kayo kao ni koro jodong gweng' ibo bed ka ichulo osara dwe ka dwe. To ang'e ni jodong gweng' bende osebedo kod tich makare neno ni gin bende giketo kwe e gwenge mopogore opogore ma ji odake. To bende jatend piny Kenya William Ruto noromo kod ruodhi e kar jot mare mabore Nairobi ka. This kako headline wacho back to the playbook.
en adiera kata en adiera makende sana sana to joma nodongo diere Moi ni mane en jatend piny mose nindo Daniel Moi ne nigi intelligence ahinya to sana sana grassroots to iwacho ni noyudo intelligence git kaluwore gi kaka ne administration machon ne wachako gi PC, DC, DO, chief koro ne en system mane iwacho ni intact ahinya to compare dire cha technology nok ni malo ahinya kaka sani nikech nok inyala goyo simu kata ok inyal keto weche mbui kaka sani ni koro nenore ni despite ni technology dire cha nopogore to gi sani nenore ni jatend piny be koro luwo yor ni kendo sanano ko osetemo keto machiegni jok matimo administration sana sana to manie gwenge ni neno kano romo gi jodongwe kata village elders kata ngere gi nyumba 10 kendo kane giromo kodgi to ne otimne gi singo kanyero no wach ni dwe ka dwe gimoro dhi donja 3,000 kanyero kasto be idhi ng'iewne gi simu moro ma digital mondo ka gichope scene of crime to gikawo picha to gioro to no ng'isgi kendo be ni idhi ndik gi e SHA kendo no wach ni kikoro luongi ni village elders gin part of the administrative kaji dhi mbele kai koro en nenore nitie trick moro ma jatend piny oseneno moko dwa tiyogo ka omanyo ombulu kaji dhi e yiero mar higa manyien nikech Joyce chien kacha ka nineno kaka ne jatend piny otimo campaign mare ne iwacho ni roadside addresses no en jumapil ka jumapil to saka sano ero wuok e wi gari mondo wuog gi jopiny to jumapil ka jumapil nero dhi e kanisa to kowuok to en rally kendo no owuotho no dhi e gwenge mopogore to sani neno for example kaw kata wigni kende pok waneno kowuok oko mondo mi odhi e roadside rallies gi ma sani koro opposition manene time lakini en osebedo koluongo ji State House kendo wuoyo kodgi maneno that is a change of strategy odwa ni mondo ochop into groups kila group mondo owinje kata o interact kodgi nikech to the extent moluongo village elders ngeni village elders jomo machigni gi dhana ahinya kendo gin mangi kanga ji ochiew kendo gin mangi kaka gweng dhi koro no luongo gi mondo owinj pachgi kaka gidhi to gi chiefs to gi county administrator be no chose luongo koro it's a change of tactic kaka nene mondo mi odhi ka odhi mbele gi timo campaign mare mar yiero mar higa manyien Joyce. To kata kamano anno ka seyo moko bendo imedo biune kata ibiwo ne jatend piny Kenya William Ruto ka koro iwacho ka ni jatend piny Kenya William Ruto ne osingo ne ruodhi mano gik makoro jatend DCP Rigathi Gachagua segodo wacho ni nosingo ne chiefs tablets kata kamano nyaka sani ruodhi makamago podi rito tablets makamago kende kinde mane jotend gwengo dhi mana kisewacho no singne gi smartphones man mondo mika maundu mora mora timore to ginyalo goyo picha openjo kayo ni ang'o momiyo koro nyaka koro waket geno kuome no bobedo komiyo ruodhi gi komiyo jodong gweng smartphones to ruodhi podi rito tablets nyaka sani kata kamano warito neno no bobedo yo machalo nade kaloni ni magi gin mana chenro miketo piny e yo makare chemoko en kisera mar ombulu mar higa mar 2027 kata en neno ni gwenge magwa obedo kod arita e yo makare nyakora moge jwang mathoth inyalo somo it gazette mar 7 it gazette mar 8 kanyo Moses bende nitiere sigana mano motudore kod chenro mano mar miyo jopuonjre chiemo e skunde mopogore e pacho kae kakoro nyaka sani wacho ni nok mar omenda no miyo jopuonjre mago maderom 46,000 okoso yudo chiemo e skunde mopogore e pacho kae ondika kae ni cash crunch derails school feeding for 46,000 learners kalure kod fuok mano mar omenda mano maderom iwacho kanyo ni jopuonjre maderom 46,000 ahinya to mago mochando nobedo maonge chiemo mano higa mokalo tok fuok mar omenda maderom $4.8 billion mano e budget mano winjo be ni chwalo ne skunde mago mar mondo migi ne kaka ginyalo pidho godo nyithindo e skunde yo makare gino makoro migao mar somo wacho ni nyalo miyo kata nyalo duoko piny kwan jopuonjre madhi e skunde nikech kaluore kod chenro mar miyo jopuonjre chiemo e skunde nyathi kochieo koparo ni kadhi e skul kacha bobedo ka yudo chiemo at least miye motivation kata miye siso mar dhi e skul to ka ot ka odenyo to skul kacha bende kodhi kodenyo to nyathi koro wacho ni akoro onge tiende just nitie counties mamoko manigi hardship kata yore mag yudo chiemo gi ok ber ahinya for example county of Turkana kata county mopogore to en pesa ma omenda makore lach 4.8 billion ok en omenda matin to waseneno sirikal ka tam ochakore to
giguwuok oko kendo gilando ni giseoro omenda skunde to principals wuok oko wacho ni omenda pok ochopo. Koro it's a wake up call ne sirikal. To bende ineno ka sakasa nyoche kata manyocha ni nyocho oketnegi guidelines mondo mi kik giket pesa mora mora ne jonyuol mondo chul kapok gi consult the ministry. To ngeni adieri makende ni cost of living be idho. Koro iyudo ka principals gi nie akinda akiri kaka gitimo onge nikech nyithindo ni ka dwaro chiemo to kaka gitimre onge nikech pesa mawuok sirikal pok oro pesa to nyithindo be nikech Joyce chiemo ma daily ok nyal postpone. En nyaka gi budget mondo gi neni nyithindo yudo chiemo. Koro en wake up call man ministry kata migawo mochung' ne weche mag somo ni gi ensure ni samora mora moya school kaka sani koro wadhi e third term ni pesa oro on time mondo mi nyithindo gi oyud kaka nyalo yudo gi weche mag chiemo nikech onge somo madhi mbele kata somo tek ka ng'ato nigi kech Joyce. Akakuru nyaka sani wacho ni chenro no mano mar miyo jopuonjre chiemo e skunde mopogore opogore higa ka higa omenda maderoma bilion 7.8 dwarore maneno ni jopuonjre duto omi chiemo e yo makare. Kata kamano giwacho ni e hik omenda mano rumo dwe mar auchiel mano ma higa ni bilion 3 kende emane omi skunde. Gino makoro jagoro mongirore e migawo mano kata iwacho kanyo ni Basic Education Principal Secretary John Alutalala ne ongiso od bura mamalo kalure kod nok mar omenda mane gintiere godo mane makoro nomonogi mar mondo mi kik jopuonjre duto yud chiemo e yo makare. Kata kamano iwacho ni ma en kalure kod performance report mano tim kod State Department of Basic Education mano makoro ne onyiso ni nitiere National Council for Nomadic Education in Kenya mano mane obedo kod thuolo mano mar miyo jopuonjre maderom milion 2.65 chiemo. Kata kamano ageta margi ne en milion 2.7 matende ni nok gichopo target margi e yo makare. Sirikal winjo bed ni ng'iane chenro makamane e yo makare mar mondo mi jopuonjre mochando kik kos dhi e skul kalore ni seche moko skul kacha ema gitegemea ni ginyalo yudo chiemo e yo makare. It Gazette mar 10 Moses en kotudore kod wechego mago mag ng'anyo mosebedo katimore pacho kae to kopogore kod ng'anyo mar nurses sani koro iwacho ni bende nitiere nok mano mar yedhe e ute thieth. Iwacho ni hospitals hit by drug shortages as 8 billion debt hangs over KEMSA. Otek nurses ong'anyo od thieth bende kidhiye onge yedhe nikech ang'o KEMSA podi bando gowi mar bilion 8 omenda makore lach. Moses en wach malita ahinya Joyce ni weche mag thieth kata weche mag kaka ji health nenore ni sirikal ok okete maino ahinya nikech health is a devolved unit kata kaka devolution wacho to ido ka counties gi sakasa mag weche mang'anyo giwuok oko to giwuok oko magi sign agreements to nenore ni ka gise sign agreements gi to gikete tim gidok keto gi aketa kanyo ero. Koro miyo nurses gi sakasa giwuok oko mondo mi gigol duon gi kaka counties chalo. To koro malita ahinya en wach mar shortage mag yedhe gi nikech ineno kanyo national ndike ni sana to cancer to gi joma nigi madhi e dialysis gi yedhe gi koro onge. Joyce wang'eyo kaka cancer en kendo ok en tuo maber ahinya sasa mo donjo kuom ng'ato. En tuo ma thiedho tek kendo en very expensive. To kakoro yath be koro onge to koro ma kelo buok ahinya e chuny jopiny. Koro sirikal ministry onego wuog oko mondo gineni yedhe gi sana to referrals madongo ma wan go pacho kaka Kenyatta, Oginga Odinga, Moi Teaching magi kuond moko onego koth yedhe nikech magi kuond ma jopiny okete geno gini sasa ma gidhi kata kidhi osiptende mathindo mag counties gi sasa ama giyudo gimoro amora marach to ibedo referred osiptende madongo gi. Koro magi osiptende ma sirikal ok onego oketi kata ok onego obede state magintie ni koro yedhe ok ka jotuo dhi to ok nyal yudo. It's a wake up call ne migawo mar thieth mondo gineni yedhe ma cancer kata jomo dhi timo renal kata dialysis gi yedhe gi oyud at the good time mondo okony ngima jopiny nikech Joyce ne ochien kachacha nyoche en ni samora morido ka ni machine okethore kata ji ng'eny yudo ka ji ne waneno migawo watimo chien kachacha mayudo ka ng'ato nyapango line mondo mi dialysis kata 2 days kapok ochopni. Koro ng'eni mano keto ngima jopiny oyo mok ni kare Joyce.
Nyakora Mugajuang matuti nyalo somo it gazet mar Apar kata kamano kalure kod jago makoro nok nodwa mar mondo miyo yang nyinge. Wacho ni kalure ni KEMSA pok ochuli because KEMSA has not been paid, it cannot pay its suppliers. KEMSA bende nitiere kod suppliers maggi kata jogo makinde ka kinde miyo gi yath. Wacho ni kotudore kod mano suppliers go bende koro odagi ne ok ginyal kelo ne KEMSA yedhe. To kalure kod onge mar yedhe wacho ni KEMSA bende koro ok nyal chwalo yedhe ne osuptende mago mag piny owacho maseche moko kinde mathoth kawo yedhe gi kowuok kuom KEMSA. Kata kamano mana kisewacho Moses sirikal winjo bende ni keto maino e sekta mar thieth e pacho kae mar mondo mi weche mag thieth odhi mbele yo makare. Nok mag yedhe ute thieth ong'iyane yo makare ng'anyo mago mag nurses kaachiel kod lakteche bende winjo bende ng'iyo mondo jotuo kik thagre. Adwano dhi e Machinglo Moses manitiere it gazet mar 16 mano mar gazedni mar Daily Nation. Machinglo makamano adwano ni Nyakora Mugajuang bende onene ane achiel kachiel. Wang'e ni gin weche matimore e pacho ka kendo waseneno ka gitimore kinde ka kinde. To kwang'iyo sura mag jogo ma ogore e gazet makama wanyalo pong'o gi wiwa. To kata kamano nitiere sura mag joma moko ma giumo gi dise gichalo ma joma gombo to gigombo gi oko. Kata kamano meso pong' to ginyal chope. Moses Joyce neno kondi kanyo ni church shake security guards who next kasi neno mesa kae en mesa ma nitie gweno to nitie mkate to kache bende neno ka jomoko umo wang'gi ok gidwa neno gima nie mesa ni to koro ki nene maber kaka wacho ni wang' jandiko gi wang' jasomo opogore ki nene maber to ongiso kaka weche mag siasa osebedo kadhi mbele kae nikech ineno ka waseneno ki mesa ni en gi spin kamae to gimo sieme makoro imi koro nenore ni ng'ama nie mesa ni ng'ama pogo gigi obedo spoiled gi ng'ama uda luongo next nikech nenore ni ka iluonge ji Joyce koro jokanyanambo ne ane ka ginyalo interprete. Nikech kwaneno jogo ma koro nitiere mesa kanyo bende wanyalo pong'o gi wiwa ni surago gin mag jomagi. Aneno ng'ama chalo jatend piny, jalupne gi jatend jotend migepe pacho ka. To jomopando wang'e gi an aneno ng'a dichuo kaachiel kod ng'a dhako. Gimene gi gombo kata kamano warito neno ni to gin jomage ma ibobed ka iluongo kendo. Mano e kar jot mar jatend piny Kenya William Ruto mar mondo mi seche moko gipor wach nikech jogi to yando oseluongi kendo gibedo godo kod romo. Nyakora Mugajuang Machinglo makamano in bende inyalo pong'o gi wiyi no nyiso nang'o. Mita nitiere wach momako wang'i gazet mar Daily Nation kapok wakete tenge Moses. Wanyalo ng'eyo wach mar passport sell kills Kenya's branding. Ing'eni wasebedo ka wan gi nitie mibadhi moko mosebed kichwalo ne migawo mar immigration ka ma nenore ni ka gichiwo passport kata neno chien kacha nenore ni nyoche gi deport jo Somali moko mano onino donje pacho ka gi eyo mok odhi kare. Koro en wach ma ng'eni passport en kama kama yude kaka inyalo wuoth kata ka joma donjo to gi joma koro kokete maine nyatinya do ka jok moko dhi kare donjo pacho ka manyalo rocho weche mag kwe Joyce. Nyakora Mugajuang mago bende nyalo ng'iyo matut gazet mano ma Daily Nation. Gazet nitiere kod weche mopogore opogore nikech it gazet ma iye kanyo bende aneno ka koro oket weche mago motudore kod the faces behind Kenya's food, the untold stories of women growing the nation's food while land financing and decision making remains beyond their reach. Inyalo somo mano bende it gazet ma iye mano mar gazedni ma Daily Nation. Adwano wang'i gazet mano ma The Standard bende nitiere kod sigana moko ma Nyakora Mugajuang bende nyalo somo odiochieng' ma kawuono. Malo kanyo aneno koket sigana moro ma bende kinde mokalo chien ne waseng'iyo en gino mamako chunya ahinya mano kotudore kod iwacho ni familia no pok oyudo ratiro margi e yo makare. Iwacho ni en dwe achiel koro nyaka ne OCS moro tema iseye ni ne otemo nego nyawadgi kata kamano nyaka sani onge okang' moro amora mosekawno. Gino makoro kelo penjo ni to chenro mano mar yudo ratiro e pacho ka nitiere kako nindo nyabathe achiel kosango matimore Moses. Just en wach ma lata ahinya kendo en wach malit ni ndalo buora bang' nyadendi ma jahigni 25 nolwar koa e balkoni nyaka piny miluongo ni Nicole. Ne gini notimore e set madhome ka mondo mi mane koro lwar ma pod en osiptal nyaka sani to en wach malita ahinya ni despite gine gite nikech OCS ma
misayo ni ne dibed ni nitie kaka notudore gi lwar mar nyadendi ni OCS Ndanu. Onge gimoro amora mosekaw kata onge chik moro amora mosekaw mondo minini make mondo tere e court mondo wach gimong'eyo. Koro it's a wake up call kata en gima kare mondo mi jok matimo nonro wach ni mondo giwuog oko mondo giler ne jopiny kata gimi justice ne familia ni. Haya, wageno ni familia makamano bro bedo ka yudo ratiro mar giyo makare kaloni ni nyargi no nyaka sani koro donga ka en paralyzed tok ka ne osemonje kod osiepne kata jal mane gintiere godo kod osiep. Wach magazet mano ma The Standard bende no menyo en kotudore kod wechego mago mag siro somo e kuonde tiegruok mamalo. Ndike ka ni degrees of debt. Wacho ka ni jopuonjre mago moheo 200 makoro bro bedo ka donjo e mbalariany mopogore opogore kochakore dwe manyien mano dwe mar 9 mano mapacho ka kidek ka gise kinde ma isidho gi kondo ginyalo bedo ni isidhi kondo to intiere kod gowi milionde. Ano ka gazeti mar The Standard chiwo ranyisi ni jopuonjre ma bro bedo ka timo medicine ginyalo bedo kod gowi mano maderom 4.2. En gino mamako dhok ahinya. Akene wach ni ma koro en chochni manitiere chenro mano mar chwalo sir ni jopuonjre e mbalariany kod kuonde tiegruok mamalo kosango matimore. Yes, wanyalo wacho ni funding mar somo sana mbalariany koro nenore en trial and error nikech nitiere proposal mosetim mang'eny mondo mi funding model ni nyawaneno ka chin gacha nitie report mano oterne jatend piny mano ng'ise kaka funding onego tim iga mokalo cha to ka funding nyoche nyithindo this school kata nche nyithindo timo apply mar pesa nyoche yudo ka nche ngi gap mang'eny ahinya ni yudo ni nyathimo ok yud pesa kata ok yud pesa kaluwore gi course magidhi timo kendo nche yudo ka ng'eny gi nyoche kata wasetimo sigana ka kineno ka ng'eny nyithindo pok odhi school ni mar gionge omenda kata ok giyudo help ni koro osebedo osea mabor en koro kama ochopo en chalo mar trial and error mondo minini to which one will fit. For example ineno kata kisewache no ni timo medicine dhi cost 4.2 million ma ing'eyo ni jonyuol mang'eny ok nyal yudo pesa ni kata kisetieko somo to biro kawi ndalo marom nade mondo mi chulo omenda nikech Joyce ing'e kaka weche mag tich gi seche moko ok dhi maber ok inyal yude itika ya school ni to iyude. Koro sirikal onego gi model mar funding mar somo mag mbalariany mondo gine ni nyathi ka nyathi oyudo thuolo mar somo. Ket ni neno kata nyoro jatend piny no temo keto proposals moko be ni nitie kaka nyathi ka nyathi odhi university kendo no temo wacho ni percentage mar gine ni be koro mondo medi percentage mar help ni kaka nyithindo dhi yude. Koro en a wake up call mar jotendo kata migawo mar somo mondo gine ni nyathi ka nyathi oyudo somo e yo makare to gi kaka ginyalo afford mok owegi oko. Joyce. Nyakwara Mugejuang ka koro nyaka sani wacho ni nitiere lokruok ma koro wuok e grants ka dhi e loan wacho ni undergraduates scholarships ani koro oruch oko kendo koro university education bro bedo kokalo e yor kawo hola mano gino makoro kelo penjo no bo bedo e yo machalo nade. Kopogore kod mano bende wacho ni nitiere new help interest rate ma koro sani koro omedore. Wacho kanyo ni nitiere medruok mano mar atamalo 8 nikech nen atamalo 4 sani koro bo bedo atamalo 5. Magi duto timore kinde mabende wang'eyo ni jopuonjre kosesidh gi kondo moko kuom gi kaw thuolo malach kapok oyudo tije. Gazet mar The Standard benano ka nitiere mana kod sigana machalre kod mago manitiere e Daily Nation. Omiyo Nyakora Mugejuang nyalo nyiewo gazet to bedo piny somo e yo makare. Wach ni mogik Moses Kawaloro. Wakwane mana kogalo avi maber kawuono gitugo final Sekafa kendo wageno ni gidhi kelonwa duoko makare. Joyce. Erokamano ahinya Moses Ochieng kuom kawo thuolo mari okinyi makawuono mar biro e nonro mar gazet. Nyakora Mugejuang gi kanye mwachopo gode giko mar nonro mar gazet. Akawo mana yueyo madundo kae tadugo kod twak mokwongo e chenro mar Rupenya. Kik idhi mabor.
bere mar funi, onding', tok mar remo kata tuo mar choke chandi. Bintie funi moro motur madwaro bero. Kik chenro mar Free Orthopedic Medical Camp manotimre St. Peter and Ann Hospital rwaka chieng' Ngeso tarik 8 dwe mar 8 higani bai oko. Neno jalony e weche choke kata orthopedic specialist en ono mongi chudo moro amora. Kod picha ma igoyi kaachiel gi chiwo thieth e nengo mogonyore. Ni mathoth ywa tol e namba mar 0722 150 620 mondo ikaw okang' mar dak maonge rem ne kinde mabiro. St. Peter and Ann Hospital rwaka. Your health, our mission. Nyithindo, kik rogo mar nyithindo ma juma ni bai. Achako tumo nyango jawaya mumina tieno. Nitom ni to kitawor sindo tum neno launa. My best friend KICD rescued us from endless miscues and book smart competition. Rogo mar nyithindo, Ngeso chakre saa 3 okinyi. Kik bai. Everybody Wakelo ni nyasi e ot kama intiere. Wan gi jothum manigi huma kod thum mamit moloyo. Wajanja meditate puonjo ji gi moro ganda ma okeo jo kanyada. Kae ema mor nitiere. Giko juma ka juma, mana e Ramogi TV, Lind Ramogi kod DJ Kolo, tayo ni chenro maliet mar thum Dagmor. Ngeso ka ngeso, saa 4 otieno. Nyakwa Ramogi, tok tich matek en kinde mag midhiambo. Kendo isechopo pacho kidwaro ng'eyo mago motimore pacho ka to kod pinje maoko. Chieng' tich abich ka tich abich to dhi kod Auchieng' Emmanuel chenro mar Ang'ich Welo kaachiel kod Oimore kama wakeloni weche manyien mago monon, modo kendo luweyo makare. Bende watwak kod ji mopogore opogore e lony magi magintiere godo mondo mi wagol odok e iti. Tok mano kende, bende wantiere kod chenro mar Gin Kanye mabro mi sigana mag thuondi luo, jogo mantie, mago magitimo, to kod mago manegitime kinde ma okalo. Kik bai. One chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin man kuro mar ng'eng'no. Ema osokelo nu sida. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechopo e ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Udrikoda an James Rabala Kwase Rajabu Owarga Chie. 111 Jumapil, saa 12:30 odhiambo. Nyakwa Ramogi, gin ji mane ugen kod ogandawa. Negitiyo ne oganda e kidenje mopogore opogore. Moko ne jo od bura, moko ne gin jobetre, moko ne gintiere kaka chife man gi mbi mokalo. Nitiere kuonde manotimo maber, nitiere kuonde manotimo marach. Mano en kawaida gi tich mar ruoth. E chenro mar Gin Kanye nyaka wafuargi. To higa 71 koro ndika tich mar puonj. Seche duto ka nitie gimoro mane timore e gweng' nodonje. Nanona konga igu kuogo kongo. Igo romo nyaka jokuoyo kitna wanted gibiro nega seche nade. To nano ankan kod polisi machiegni sana. To moko magoro selalgo. Development mapo East Africa. Negitime kanyakla gi Dalit Jaramogi. To bende yango sigandgi. Chieng' tich abich ka tich abich, saa 3 otieno. Tudri gi jata chenro ni Walter Nyambaga. Mana e chenro mar Gin Kanye. Kik bai.
Ringre ni nigi weche mopondo ma ok inyal ng'eyo. Ka ng'ato nigi rem e dende, to wan kaka wan doctors wamanyo gima kelo rem no to wayudo tuo to wathiedho. Bende ing'eyo gima mari temo nyisi. Ranyisi mokwongo mar sickle cell ka nyathi lwete ne kuot kata tiende ne kuot. Waseketo lakteche molony e weche thieth e bwo ot achiel mondo mi gichiw duoko e wi penjo madongo dongo ma in iwuon in go. Halo penj laktar. Halo penj laktar. Machiegni. Chakre siem mag tuoche mopondo, wagoyo mbaka e wi weche thieth makorgi tek kendo wamiyi duoko mawinjore maler. Lakteche makare chiwo puonj mowinjore. Ng'at ma dwa kawo ngimane en ng'at ma dwaro kony, ok en ng'at ma dwaro kum. Kaw ting' mar rito ngimani. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo kod Ruth Otieno. Kik bai. Dakika ina para tok sachiel mar okinyi machiegni e twak maro mokwongo e chenro mar piny matai nyakwara Mugenjwang' antiere kai kodi podi nyinga Joyce Oduor. Wadwa twak otudore kod higni 16 mar katiba ma pacho kae. Wang'eni mano higa mar 2010 piny Kenya noyudo katiba manyien kendo nitiere jomo opogore mane okedo mar mondo mi wabed kod katiba manyien kendo jogo mane owuok oko e konyo e ndiko katiba manyien e pacho kae mane momiyo kaachiel kod an odiochieng' ma kawuono wantiere kod ratiro mopogore e pacho kae kendo wadak makare kaluwore kod jogo mane okedonwa kendo nobedo ng'ala manyime maneno ni piny Kenya obedo kod katiba manyien kata Constitution 2010. Higani mar 2026 en higni 16 nyaka ne wabed kod katiba manyien. Kata kamano wang'eyo ni chenro mano mar yango katiba onogo ne otimore kanyo chieng' tarik 27 dwe mar 8 mano ma higani omiyo mbaka kotudore kod katiba higni 16 biro bedo ka goyore ahinya e dweni mar 8. Mane momiyo nyakwara Mugenjwang' okinyi ma kawuono antiere kae kod wendo mano Suba Churchill en jaked ne ratich oganda kendo achiel kuom jogo mane okonyo e ndiko katiba manyien mano mar higa mar 2026. Wado goyo mbaka mar mondo mi wang'iyane ni higni 16 koro gino kenge mage ma wasegoyo wan kaka jo Kenya mar neno ni waketo kare gigo duto manitiere katiba mar higa mar 2010. Wendo na machielo mano wakili Peter Simba Wasaga obobedo ka otudore kodwa e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Oyawre Suba Churchill ichio nade? Achio maber. Machiegni twak. Erokamano ahinya. Higni 16 nyaka ne wabed kod katiba mano mar higa mar 2010. In kaka achiel kuom jogo mane okonyo e ndiko katiba makamano. Okenge mage mwasegoyo nikech wang'eni ka wang'iyo katiba, wang'iyo wechego mago mag telo, wang'iyo wechego mago mag loch gwenge, ka achiel kod weche mag kedo ne ratich oganda kata human rights. Suba. Erokamano ahinya. Ing'eni katiba mar higa mar 2010 nochako tich malong'o kaluwore kod yiero mane watimo higa mar 2013. Emane wango keto sirikal kaluwore gi chik mane kaka ne chik dwaro. To chakre chieng'no nyaka sani apani wase kao okang' mang'eny nikech sani wan gi chike, wan gi sirikal molosi kaluwore kod chik manyien kendo wasetimo yiero nyaka ne wang timo yiero mar 2013. Wasetimo yiero kendo 2017, nyiche watimo yiero 2022 kendo wan gi geno mar timo yiero higa mabiro 2027. Koro mano bang' yiero ka yiero nitie okang' matimore. Mar ariyo en ni ratiro mag dhano miwachogo nikech loso chik manyien gi nokawo ndalo. Jo Kenya mang'eny mane nitie ndalono to gima oduogo nyuol bang'e noyudo puonj ahinya. Emomiyo ineno ka nitiere ywaruok samoro amora ma sirikal dwa timo gimoro amora. Sana sirikal motelo ne executive. Ing'eni sirikal nigi migawo 3. Wan gi jok mwayiero madhi e lejiko miluongo ni jolos chik. Chik manyien noloso bunge tieng' diriyo. Chone wan gi bunge achiel maniluongo ni parliament. To sani parliament no ng'inji diriyo.
wan gi members of parliament mabede National Assembly, kendo wan gi members of parliament mathoth ji luongo ni senators, to giduto gin jood bura. Kato kwa wuok kanyo to kendo chieng' migo kura cha, ing'eni kaka wan jo Kenya wago kura 6. Wachakwa yiero jok motelo na executive madhi tiyo gi chik, madhi make sure ni chik molos ka gi policy mag sirikal otiyo, mani luongo ni executive. Kato wan gi doho matemo thego jok moko manigi gwandruok gi chik. Koro nyaka ne mano timre, waneno ka migepni adek go duto tiyo e rang'iny mopogore gi mane machon cha. Kiwacho ni rang'iny opogore yo machalo nade. To nyaka sani ka ng'adi matin mos ahinya, wanyalo wacho ni gin okenge mage mwasegoyo kata gin ber mage mwaseneno. Kimulo nyaka migepe adek ma sani kori wacho ni tiyo mopogore kokalo gi kinde machiel. Mokwongo migepnigo waneno ka thoth jo Kenya dhi e doho ka pingo samoro ratiro mar gik ma sirikal mar executive timo or kaka gitime. Ing'eni samoro ng'ato nyalo bedo gi ng'ur ni gini en temo nego time, lakini kako time ni ok onego kaka itime. Kendo waseneno ka doho osebedo gi oteku moloyo kaka ne chon. Ing'eni chon ne nyalo dhi e doho to executive shurutisha kata keto pressure ne doho mondo ochope winjruok moro ma ok oluwore gi chik. Koro waneno ka dogi chakre rang'iny mapiny mar magistrates mathoth jok mokoso chike gweng' itere nyaka ichop ni Supreme Court mane waonge go pen chik machon cha. Ing'eni sani wan gi Supreme Court, wan gi levels, awach ni gin levels 4. Nitie level mar magistrate, to kar magistrate kabe nitie kiwango rang'iny mopogore opogore nyaka ichope chief magistrate kata principal magistrate. Kia kanyo tigo okang' idhi e high court, kato kia high court tidhi e court of appeal, kato kia e court of appeal tidhi e Supreme Court. Koro yudo ni because of levels mag dogi thoth ji yudo haki mag gimane gimanyo, kata ka ok oyudo to bedo gi yie ni yawa gina temo kar nyalona to nene ni an okan kor chik kata chik ok oyie koda. Koro mano achiel kuom okang' mwasetimo. Kendo yudo ni jo Kenya thoth gi japenji ga do ni to gimotimi ne be ununeno nang'o bo time kaka chik dwaro no time. Koro mano medo gima jo Kisungu luongo ni rule of law and criminal justice system. Momineno ka samoro ng'ato kata koneko ji mang'eny itere do ni onego wadgi, tiyudo ni samoro iweye ni tim kes ni ka inoko chon ne gima kamano onge. Ne nitiere makosa ariyo mane kitimo ok wachi ni timo, ne neko kod kuo mar agoko. Kane owachi ni timo moteri e doho ni timo makosa go, to in ng'ama ne timo bura ka ine jela nyaka chieng' moro bura no rum tin. Ineno kaka cases go samoro kawo ndalo. Nyicho waneno ka mar Sharon kod mane governor mar Migori okawo higni madhi mana 8. Koro tiene ni jok mane ji adek micho oyud gi makosa gi ne dinobede jela higni go te kapod itimo bura. Koro mano be pogruok mantiere, nikech chik manyien owacho ni onge makosa mora mora minyalo wach ni ng'ato ok nyal gol oko, otim kes ne oko kani e bond. Koro chon ne mano ne ok timre. Ne nitiere kendo makosa moko kaka mag koso ne sirikal miluongo ni treason kata sedition. Ne ok nyal goli oko ni koro in dhi tim kes kia dalani. Mano pogruok ahinya kendo en okang' maduong' ma jo Kenya nyaka sherekea, kata warito timo sherehe manyien mar tarik 27 dwe mar 8 higani. Mar adek en ni wan gi migepni ariyo mag sirikal. Sirikal machon ne nitiere gi gimoro ni central government. To central government ni emano okawo kidienje oter e provinces. Ineno ka provinces chon ne nigo teku ahinya. Sani waonge kata provinces. Tinde kiwacho wach province nyaka wache ni former provinces.
kaka Nyansa, kaka Western, mago gik ma chik manyien nogolo. Kato koro oket kar province and oket devolution. And devolution moket ni kaka sirikende magweng en devolution ma jotende yiero. Ingeni chon jok mawacho gi PC, obed DC, obed DO, nyaka chief. Ne gin jok ma sirikal mamalo emawalo. Koro ne wan gi central government. Sani waonge gi central government. Wan gi sirikal tieng' diriyo miluongo ni national government gi devolved government. Mano bende makela e penjo machielo Subachachile wacho kanyo makara ni sani wantiere kod sirikende tieng' ariyo. Mano sirikal mamalo kachiel kod sirikal mano mar loch gwenge. Mano counties 47 mwantiere godo. Tiwacho kanyo makare bende ni katiba mano mar higa mar 2010 nochako tiyo makare ahinya higa mar 2013 e kinde mane wadhi e yiero mokwongo e bwo katiba manyien. Matinde ni higa mar 2013 ema nwabede kod first county governments 47 wa pachoka. Sirikane mag loch gwenge gi sani koro en higni 13. Ginto gisebedo ka gitiyo e yo machalo nade e bwo katiba manyien ni. En gima ber ni kaka wachorore machiegni kod chieng' mane owal katiba manyien tarik 27. Nitiere gik mosetimore, nitiere nonro ma timore machiegni kendo moro anene oboke makawuono ma temo timo assessment ni to sirikande magwengi tiyo yo mane. Kane Infotrack jok matimo research openjo jopiny ni to governors wagi 47 gi mane muneno ka tiyo rang'iny mamalo molo jowetegi. Ne waneno ranking mopogore opogore. Kaluo kocha ne waneno ka nyadendi Gladys Wanga ng'inyore gi joma kindi joma chuo kanyo ahinya. Nikende mane ochalo ng'ama miyo makoro telo among the top 10 sana moa Kaluo wakocha. Ne waneno kendo governors moko mabet tijigi ok jopiny puoya ahinya. King'iyo oboke makawuono iyudo kendo ni mbele mar gaset mar Nation ogolo kiwango mopogore mar ng'iyo kaka jogi tiyo go muom mokete lwetgi. Kendo iyudo kendo ni nyadendi moa Manacho Embu County Cecily Mbarire mane jalupna e tend joma somo kawane mbalariany. Ne jalupna kaka vice chairman mar students government. Ma kendo chako ng'inyore mo kwalo ng'wech ne 47 governors mantiere. Koro yudo ni nitiere kiwango mopogore. Koro in overall king'iyo gigi duto tiyudo ni devolution okelo lokruok kabisa. Kendo jopiny omako devolution masani kata gin gi ng'ur ni samoro giparo ni otonglo moko nitiere malware kinde lwet jotelo. Nikech jomoko wacho ni kinde mane okela loch gwenge ni yes sirikal nobedo devolve kendo wantiere kod sirikal mamalo kod sirikal mano mar loch gwenge ni weche go mago mag mibadhi bende nobedo devolve. Nikech ji wacho ni kalure kod nonro mabendi wacho no mano ogole gazeti wacho ni hik omenda mar 2024 25 counties duto 47 nomiyo omenda madirom bilion 6.7 mane counties duto kanyakla. Kata kamano ang'o momiyo waneno ka Cecily Mbarire motelo to governor e county ma Kisumu Giranyang' Nyong'e makoro ywa boto kacha. Matende ni counties gi bende gikelo dongruok ne jopiny e yo makare kaka katiba noyango kose nitiere kaka omenda moko lal diere kanyo ma japiny ok winj mit mar devolution kaka katiba ne dwaro. Exactly. In fact nonro motim machiegni makoro ni oboke makawuono ni nyiso ni to be utiyo gi pesa ni kaka chik dwaro. Mano konyiso ni onge dongruok. Dongruok sama nyalo bedo to kaka nutiyo gi pesa ni ok kaka chik dwaro. Ingeni tiyo taratibu kato pend katiba mar public finance oketo taratibu moko midwa ni lu. Koro samoro yes itimo dongruok to kaka ni golo pesa ni gi kaka ni chulo gi ok oluwore gi kaka chik dwaro. Mano pogore gi dongruok nikech dongruok to nyalo bedo to samoro i dongruok ka itiyo managa 3 kuom 4 tachiel kuom 4 nitie kaka olware kinde lwet jotelo. Koro pod ji neno dongruok to garama mar dongruok no iyudo ka koro ni malo. Koro emomiyo ineno assessment motim kawuono manie oboke makawuono gi opogore gi mancho tim nikech macheto ne mana pach jopiny ni to
unu neno nang'o kuom governors wa 47 gi. To ok nen penjo mipenjo jok manie county ma governor tiye, ipenje counties go 47 te. Koro mondo yode ni counties ni ng'amoa county machielo wachi ni ng'amoa governor ma county machielo ni emotiyo maber, nyiso ni nitiere miluma mamake koneno tich matiyore e piny. Kendo ni Kenya, jo Kenya nitiere moko ma Kisumu county kuom ranyisi to dak Embu county. Koro sama en Embu county to neno kaka gik moko timore, oneno kaka lokruok medo bedore, kendo kata kodok dala kumoae to ng'iyo ni to gik maneno timore kuma dake cha kata kuma tiye cha be timore ka. Owinjo kendo pach jopiny to unu neno gini nang'o. Koro yudo ni maonigo miyo governors moko yudo marks mang'eny to moko yudo matin. But manyo timni to en kaka itiyo gomenda mag jopiny mokete lwet governors. Koro ing'iyo ni to be luwo chik kaka idware. Koro yudo ni samoro nitiere counties moko mago kona kata luwo manyo shortcut etiye pesani. Ok onyiso ni pesano ok otiyo, but ok otiyo kode e yo machik owacho ni itiyo kode. Aya, mak parono gi kanyo bende mana kotudore kod kit kaka governors bedo katiyo kod pesa, nikech wang'eyo ni loch gwenge achiel kuom gigo mane kata ber ma jopiny no wuok godo mano e katiba mano mar higa mar 2010. Dago mar mondo mi wawinjane report mano los nodichieng' manyoro mano kod jafombo marwa Chris Owino kotudore kod ranking mano timne governors kotudore kod kit kaka gisebedo ka gitiyo kod omenda e wechego mag dongruok, wechego mago mag on source revenue kachiel kod wechego mago mag chulo gope kata pending bills. Wawinjane mondi. E report makelo penjo mathoth ewi ber matelo mag gwenge miyo jopiny, mana counties auchiel kende mane oketo omenda madwarore e chenro mag dongruok kaluwore kod chik e hik omenda mar 2024 2025. Kaluwore gi report mar apis loso budget mar od bura mane opedh kod speaker mar Senate Amason Kingi, counties 27 ne oketo omenda matin atamalo 30 ne chenro mag dongruok. The actual outturn indicates that on average, counties spend out of the total resources given for development expenditure is about, say, less than about 60% of the money that is meant for development expenditure. And members, this affects growth projection of the country. Speaker mar Senate Amason Kingi wacho ni geno margi maduong' en keto counties tesere e okenge maneno ni gitiyo maber kod omenda mag jopiny e kelo lokruok ne jopiny. As we celebrate these devolution milestones, our principle remains non-negotiable. Greater allocation of resources to counties must be accompanied by greater accountability. Counties mag Kwale, Mandera, Embu, Uasin Gishu, Kericho kod Siaya emane otelo kuom keto omenda madwarore ni chenro mag dongruok e hik omenda mar 2024 2025. E komachielo, counties mag Taita Taveta, Nyamira, Kisumu kod Nairobi emane oywagoro kuom keto omenda matin mogik e chenro mag dongruok. E gwenge makaluo, county ma Siaya emane otelo kuom keto omenda mathoth e chenro mag dongruok e hik omenda mar 2024 2025. Kopogore gi mano, mana county ma Tana River emane oketo chenro malong'o mar choko osuru mathoth margi mong'ere kaka on source revenue. Counties mag Wajir, Samburu, Elgeyo Marakwet, Narok kod Nyeri bende nigi chenro maber mar choko osuru margi. E gwenge makaluo, county ma Siaya kod Migori emane otelo e kinde ma county ma Homa Bay kod Kisumu emane obedo kod choko osuru manyap. Kingi kod tend od bura mar Senate wacho ni report mak mae miyo jopiny ler ewi ka counties magi tiyo kaluwore kod chik. The purpose is not to generate a league table or encourage unhealthy competition among counties. Rather, it is to identify good practices, highlight areas requiring improvement, and provide an objective basis upon which we can determine whether public resources are translating into meaningful development for our people. Report makamano bende yango ni thoth counties osebedo ka rem keto e tim budget margi kaluwore kod pen chik. Kuom counties maluwo budget margi, counties mag Turkana, Kitui, West Pokot kod Nyeri
ema otelo e kinde kaunti ma Siaya ema okawo namba e gwenge makaluo. Kaluwore gi nonro margi, kaunti ma Embu ema otelo kuom kauntis matiyo maber ka iluwe kod Narok, Wajir, Kitui, Kilifi kaachiel kod Tana River. Kaunti ma Siaya ema otelo e gwenge makaluo ka iluwe kod Migori, Homa Bay kaachiel gi kata odoko ni governors osebedo kadhiro mondo med counties omenda mathoth. Report mar Senate yango ni thoth counties osebedo katiyo aritha kod omenda mak mago kendo weyo chenro manyalo loko ngima jopiny. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Aya kanyo endine wang'iyo kaka counties osetiyo mano kodore kod wechego mago mag dongruok. To wang'eyo ni counties bende achiel kuom gigo mane wayudo kowuok katiba mano mar higa mar 2010 mano tok yiero mar higa mar 2013. Ang'isi ni wendo na machielo mano wakili Peter Simbawasaga bende biro bedo kariwore kod wetwak e kinde mwadhi mbele. Machiegni ahinya wakili e twak mar okinyi makawuono. Yudo ka wamulo weche ma otudore kod counties. Wang'eyo ni counties achiel kuom gigo mane wayudo kowuok e katiba mano mar higa mar 2010 en higni 16 mar katiba, kata kamano counties nitiere kod higni 13. Kwang'iyo generali katiba kuom higni 16 osekelo ber mane ne jo Kenya, to ka loch gwenge nitiere iye kanyo, jo Kenya bende oseyudo ber mane kowuok e katiba mano mar higa mar 2010. Wakili Erokamano Joyce, timo mos ahinya kuom deko. Wacho ni gik molos gi lwet dhano gi seche moko ndara bedo gi wechene, to ber ka chopo. We akawe thuolo mokwongo mar moso jo Ramogi gi jopiny tete, especially jopinje wa Masindo Masuba. Sani weche mang'eny dhi mbele kanyo, courtesy of the national government to gi the county government. Magi gin moko kuom olemo mwachamo. One, because ni services obedo devolved a constitution mawabedo godo 2010. Constitution chalo nyathi monyuol dongo, nyathi pod ok nyal ng'e, seche moko ywaka tiken odwa rango. To bende noyudo waka nitiere ng'iyo mane wan godo kaluwore gi 1969 constitution traditions gi dho ngere luongo ni traditions. Koro jok mane implement constitutions gi nitiere committee mane oket kanyo mar implementing the constitution. Talking implementation, wang'iye in two broad perspectives. Perspective mokwongo en formal implementation mano mi National Assembly. Ni constitution chalo muma, to ei muma kanyo nitiere kaka ng'ato nyalo loso notes ne moko. Koro king'iyo Judicature Act, constitution oket malo, kasto wadhiye gi legislations. Koro legislations, for example, mag lands, no lost 2012 after the 2010 promulgation of the constitution. Weche mag human rights, wadhi mbele ka wabiro gi constitutions gi nyaka implementation mar the devolution mane nie katiba. But mano kende okoromo. Formal implementation wan gimiluongo ni substantive implementation, magi dho ngere luongo ni constitutionalism. Inyalo bedo gi chik moket maber mondiki to ok timre. Koro wacho lakini timo to tamowa. Koro mano is the mano impediment maduong' mwaneno sani e wuodho mar constitution. To kwadok e devolution, devolution nigi advantages mosekelonwa. Initially power ne obedo concentrated malo kocha, ma kane uonge ng'atu moro ma ne pako sirikal, to mano ne nyiso ni onge gima ne nyalo duodo piny koni. But with the devolution, iyudo ka decision making noket kuom jopiny, to noket gi kuom jopiny kaluwore gi communities, kaluwore gi localities ma ji nitiere, to gi geographical location gi dho ngere. Koro iyudo ka Homa Bay nigi equitable allocation margi, ma kata gi support sirikal, kata gi we support sirikal, manie katiba cha to nyaka migi. Aya nitiere mandate moro be momigi e county gi, mandate mar choko osuru. To nitiere bende responsibilities magin go. Koro one of the responsibilities en wage bill mene waywago ni. Iyudo ka development imiyo pesa matin kapuoyo, to pesa mang'eny donje wage bill. Iyudo ka thoth gi chulo osara mang'eny. To Mrs. machako ayudo ni problem mane wan go malo kocha bende nobedo devolve koni. Problem achiel kuom gi en corruption. Problem mar ariyo bende en marginalization mar communities. Iyudo for example ni e Kenya ka nwang'iyo broader perspective ni jo Masawa, jo Luo, jo Western, to mwalo kocha be koro ing'iyo jo Karachuonyo, jo Suba,
Jondhiwa, koro ni ka ng'atu onge kanyo be timore nade? Bende koro kunyalo yudo telo. Gineno ka ji ywak matek ka gipogo lemo ni ka Senator odhi Suba, Governor wuok Karachuonyo. Yudo ka koro onge, yudo ka competence kata free competition cha bedo maonge nikech ji ng'iyo anena ne kaka ginyalo bedo iye kanyo on decision making. Mano has been a mishap nikech yudo ka ja Karachuonyo nitie kanyo kata ja Suba nitie kanyo, thoth jok mondi kilimo madongo gibedo jo Karachuonyo. Koro mano is a problem. Number 3 problem achievement mochako bedo gi wacho problem to wacho bende berne. Gimara ariyo mochako ayudo e katiba ni wan gi functions manomi the county government. Function manomi the county government gin kaka gik mochalo kaka ECD, classrooms, in terms of education. Wan gi agriculture. Nitiere nyaka revenue moyienegi mondo gi collect to a given extent. To koro problem ni bende watiyo gi pesa mwachoko gi yo maber. Koro wan be gi devolve corruption. Koro wacho ni nitiere implementation mar formal to substantive implementation kaya mapod watimore nade wan kod stress mang'eny. Kaso wan gi political interference kaluwore gi kuma intiere e siasa. Mago wan kod gi piny kanyo lakini political interference po nitiere. Emo mineno ka kopo ni nitiere problem gine Meru kocha ka governor do bedo impeached okena ena giri jo county cha. Yudo ka nitiere jotelo moko ma government ma bende siayo mach. To ka gisesiayo mach to giduogo gi majni gitero e Senate koni. To gima constitution edwaro no gi separation of power. To separation of power ni osebedo the biggest impediment kae. Nikech politics and about interest kendo and about jowa. Koro traditions mane wan go 1969 ka pod watingo gi atinga koni en mani koro wan a new dispensation. Mane ge omine doka nyoro kata sani yudo ka MPs owinjo bed independence ema chugo wacho niya ni nomiwa pesa mondo watim kama. Mano nyiso ni independence owuok kocha. Functions mag jo National Assembly and to keep the governor accountable. Tido ka accountability ni seche moko the extents magi poka gi understand. Jok mas seche moko yoro kanyo they don't understand the devolution. Koro gin impeaching governor ni government seche moko tuoni pesa mano ningidhi geto Mombasa usetero twake county assembly idwa thiche oko. Koro magi interfere gi stability. Tido ka governor most of the time odwa mondo omor jok moko. Koro pesa mowinjo tine jopiny yudo ka moko kuom dhi kuom MCAs magin gidwaro ni mondo tuon gi moro achiel yudo ka onge kata objectivity moro kanyo to gisewuok gidwa timore nade gidwa impeach governor. To sama gi impeach governor ni kaw gi almost so many much time mondo bi gi mobilize mar signatures gi ka gise mobilize signatures gi idh malo koni Senate bendo seche mitimo kamano governor odhaw for survival. To umbe udhaw mondo dhire Senate koni ba winjo ni mani exchange their hands ma begi say admit koro yudo ka weche dhi matek. Koro devolution ni nigi interference also from within. So what should we do about devolution? Ningo bed gi structures ma are very impeccable. One of them in Article 10 Manyasai Nomiyo Constitution. The national values. For example, accountability, rule of law, public participation. Magigin gik mo bed implemented. Public participation ka sana. Kubeda public participation moro mitimo e hall moro gi matis mowuok mosiep governor kata mosiep senator to gedhi gitimo public participation for the record. Public participation. Not in public participation. Tido ka public participation ni o commit that threshold. Koro kwanyalo implement the national values and principles motingo nyaka accountability kanyo to wabro chope gibino ni substantive implementation of this constitution. But en work in progress. Podwa dhi mbele, podwa kunye, podwa diye jok mabeyo bende pod odwa yiere election nikech be wan gi or democracy. Koro democracy gi magi te gin nyithind constitution. Asuba Churchill kaduke to akwang'e ni katiba manyien ni bende no biro kod wechego mago mag telo makare kata good governance. Kanyo to asegoyo kanga machalo nade higni 16 koro. Kaloro ni kinde mathoth iwacho ga ni kiyiero jotelo tinya owinjo be ni yiero jotelo mago magin jo integrity jogo makata chilo mar mibadhi moro amora poko mieno manyalo tiyo ne jopiny e yo makare. Kanyo to asegoyo kang mane higni 16 koro wechego mago mag telo makare kata governance. Erokamano ahinya. Wasego kang ni mokwongo wang'eyo ni kata wan gi kasoro moko
samoro wadhiro ng'ato nikech en jadhodhwa but chunywa to wang'eyo ni ng'ato ani to ok ber ahinya kata ka koro idok ir jopiny ipenjogi ni to ng'at mokasrugo ni ni rach bet ok ober lakini en ema wan kode sani jopiny okasakasa iye kode okasakasa iye kode lakini chunygi to ging'e ni nitie kama gidole chik matin mano nyiso ni consciousness cha nitiere mabro led kuom gima wakili wacho ni substantive implementation. Koro yudo ni yes wayiero jotelo to samoro koyud jatelo ko wachi ni jatelo ni wachichgo ni en gi lwedo maboyo chal moluto lwete aguch jopiny yo mokare to sama koro gole ga puth njiri cha to yudo ni embo dhi e gweng' kuma nonyuole ka en ng'ama tiyo ne gavana to wacho ni wan ok dwaro nikech wan dhoudi matin or wan jok mariek chon ne joluero wacho ni gimomiyo jo Kenya ok dwa miyo watelo mamalo ni wan joratiro lakini sani 47 counties gi onyiso wa ni kata jogo onge ratiro koro propaganda moko machon ka devolution omiyo wang'eyo ni jowagi be samoro ng'iyo ka gineno ka ji ok ng'igi ahinya to giluto lwetgi aguch jopiny mago mibadhi mantiere e kind dhano nikech dhano mineno ni iwacho ni notamo nyaka wag Nyasaye puodho mar Eden. Koro mago nitiere to jopiny tema ahinya mineno kata ka assessments moko mitimo kaka makoro gole oboke makawuono gi medo jiwo wach mar ratiro mar tiyo gi pesa mar jopiny. Gima adwa temo siro ni kato bedo ni yes wasekadho chike mang'eny mane okete fourth schedule wan kaka jok manondiko chik Bomas ne waketo ni mondo katiba ni oti maber chikegi gin manyien monego kal then chikegi gin machon monego loki mondo winjre kod chik manyien mar 2010 kato bedo ni chikego thothgi osekal nitiere kaka jo Kenya poko kaw katiba no kaka okete kit ngimagi kaka gidak inyalo paro ni machiegni choketa e panel mar experts ma compensate jok manyicha oyudo hinyruok mag police brutality e weche mag ng'anyo to ka koro ing'iyo malong'o kata e kind jok mwa compensate go yes nitie jok ma jo sirikal sana police and agine emano ohinyo but nitiere kidienjini moko mar jok manobedo subjected to sexual and gender based violence ingeni mano gima ja sirikal emotimo koro nitiere kaka wan jo Kenya wawegi ok wadak kiwan e yo makare kaka chik dwaro inyalo kata ng'iyo sani kisomo gaset ineno jok ma ja Kenya wadgi monego chila ng'ato gi bundeni tindi ji oloko katuk nyithindo koro yudo ni yes katiba wacho ni ngima dhano ratiro maduong' mogik nikech mondo enjoy ratiro mokogi mokwongo nyaka ibed mangima to that right to life ma oket kaka haki ma ratiro maduong' kabisa jo Kenya weggi ok orito maber iyudo ni samo jo Kenya moko nitie ma yes en chieng' ng'anyo to en chieng' ng'anyo ni nitiere jirande moro mosebedo ok ong'i gi wang' maber mane mochikore kuome omako gi thuon koro wayudo ni yes jo Kenya temo ni mondo giket ratiro kaka sirikal tiyo but kindwa wawegi onego bed ni wadak e yo makare kaka dhano onego dagi wadgi kidhi e town kucho samoro iko kata watni moro dhi yo gweng' kucho idhi kumitime wala matindo kocha kiwinjo dhok ma jo Kenya wacho nitie kuonde moko ma wi nyalo kuot sana kidhi gi ng'at miluoro the terminologies magitiyogo ji luongo jowetegi ni guogi koro the right to dignity mane wakete katiba ng'eni ni an jakom mar technical working group mar citizenship and the bill of rights e Bomas of Kenya higa mar 2003 kod 2004 koro nawacho ni dhano nigi
nigi nyadhi mare monego nenego kendo onego kidil kode e kako ne gikawe. Koro nyadhi mar dhano no kidok e Kenya Nairobi wakoma ji time wala matindo ka. En inyone lo ma ji yanyo madongo dongo. Masa moro ka in kanyo gi ng'ami luoro tidwaro mana ikulo mana wi nekech ok en gi weche makare. Koro wadwa ni jo Kenya in as much as wadwa ni sirikal otigi chik manyien ni kaka chik dwaro. Wan be nyaka wakoro wang'aw ngas mondo wachak ni to jotielo modhi yiero 2027 nitie mibadhi moro ma gitimo mondo gilos go pesa, mondo ging'iew wago, mondo gidonji ofis, mondo gi protect go mibadhi mane gitimo ka gimanyo pesa magigineno. Higa mar 2022 mano chung ne security e Kenya ka. Masani be achiel kuom jogo madwaro bedo ker mar Kenya ka, Fred Matiang'i, nowacho ni kanong'iyo ballot mar ji ma jo Kenya dwa dhi yiero 2022 ni jo wash ema nopong'o. And adier wasefwenyo ni moko kuom jok manoyier e lejiko masani, obed Senate, obed National Assembly, obed County Assembly, moko kuom gi jok manoloso pesa mondo gitim go campaign e yo mok kare. To ok ni jok moyiero gi go kia ong'eyo. Koro ok wanyal ywak ni jogi luto lwetgi e aguch jopiny to ne wang'eyo ni mage timbe mane gitimo kapok gidonjo e position. Matinde ni japiny bende nitiere kod tinga mar neno ni watiyo kod katiba e yo makare. Wan gi ratiro lakini wan gi ting be mar hakikisha ni jok mwayiero mokwongo wan wawegi, nikech kawuono thurani ok ni e telo lakini kinye ne telo. Ka ok wapenjo ni to sama ne pok odonjo notimo ang'o, otonglo makoro en gogi, mtoka manyilni moriemboni oyude yo mane. Koro mago gik manyaka wapenji. Koro mondo chik mar 2010 ti maber, wajo Kenya nyaka wagore peksen. Jogweng' wacho ni gigore peksen. Nyaka wagore peksen e yo makare. Nyaka wagore peksen e yo makare, nikech kawuono ok ane loch, kinyane loch. Ka ok ing'iyo gima timo sani, to gik matimo sani ma ok ing'iyogo ema biro medo timo ka donjo ofis mar jopiny. Wakili in korka kori wechegi mago mag iwinjo kanyo kaka Suba Churchill olero ahinya ka koro wacho ni ting' ok en mana mar jogo telo kende, ting' en mana nyaka mar ng'ato owuon, ja Kenya owuon. To wang'eyo ni e katiba ni mano mar higa mar 2010 moko kuom gigo ma sani koro wa enjoy kaka jopiny gin wechego mago mag human rights. Te kinde mokalo chien waseneno buche mago kaka mag police brutality ma iwinjo kanyo ka Suba Churchill wacho ni entiere kamiti mar chulo ji. To king'iyo kit kata kaka jomoko dwa no chulgi ok gin joma seche moko bila noyenyo to gin bende gintiere listi makamano. Kata kamano wechego mago mag forced disappearance mwaneno sani, wantiere kod police brutality, wantiere kod abductions mwaneno nyaka sani. To kata kamano wang'eyo ni katiba to yango ni komak ng'ato to ma e lai miwinjo bed ni luwo. Magi nyiso nang'o ahinya kotudore kod higni 16 masani wantiere godo kod katiba mar higa mar 2010. Wadok chien kosang'o matimore. To bende osebed kiwacho ni bende nitiere kaka idwa lok katiba inya kotudore kod wechego mago mag right to assemble. Inyalo wacho nang'o? Erokamano, ing'e ni katiba ni nitiere weche ariyo manochake godo. One en gimiluongo ni sovereignty mar jopiny kata teko mar jopiny. Teko mar jopiny ni en teko mang'eny ahinya nikech ng'ata mabedo e sirikal, either a National Assembly kata a Senate kata kata e counties kata the central government, gin jok ma jopiny ema owinjo mandate. Nikech ang'o? Jopiny nigi ratiro mar yiero kata mar make decisions kendgi giwegi e ballot ka giyiero jok madhi konyogi malo kocha kata madhi bedo spokespersons mekgi. To iyena duok ayie gi owadwa Suba kuom gima wacho ni jopiny bende ni kod ting' mar ng'iyo ni jok ma giyiero, nikech wan e demokrasi, ting' mar ng'iyo ni jok ma giyiero gin jok ma nigi integrity, gin jok ma dho okagiler kaka Pontius wacho ni okagiler kaka, to gin gi extent moro minyalo wacho ni irreducible minimum. Seche miseyiero ng'at ma nigi kod doo kata ma nigi madoa, en gima yot sana mondo odhi o implement madoa gi kata kosebedo gi telo.
Mane gimo mine no seche mapok ng'ato yudo telo ipake so much nikech ne pok obedo e limelight kendo ne onge responsibilities. To the moment makoro keto muma piny moketo kata sword piny makoro inyise ni implement the constitution miwan ne projects magi maingo iyudo ka ng'ani en very clueless. Koro jopiny bende nigi mandate mar ng'iyo ni jok magiyiero gin jok moko ma meet the threshold mar katiba. Then kasto gima jopiny be chako ningo chako ng'i ni giyiero jok moko ma bende nigi track record. Jok ma nigi track record. Iwacho ga ni ka ok inyal bedo trusted gi matin to kata gima duong' bede ok inyal bedo ang'owa ok inyal timo maber. Gi dho ngere wacho ni the reward of small work is more work. Kata ng'amo tiyo matek imiyo tich mang'eny kendo. To ka in ibira to onge kata tich misetimo to mano onge gima inyalo timo nade. Onge jopiny nyaka bed ni gineno gino matut. To gimomiyo wadonjo e bugni mene wadonjo gi en because of lack of implementation mar constitution. Iyudo ka katiba ni dhano wacho ni we wacham sani seche ma pod giringo ni seche ma pod dho peso oyawni nikech kose yier gi kocha to gidhi gilal. Koro midenyo be miyo dhano donjore e siasa mok ber mamiyo giyiero jok ma ok mikelne gi dongruok. Mar ariyo ni page about the implementation in terms of the Bill of Rights. One gi a whole chapter mar Bill of Rights. To bende one gi a whole implementation. Article 23 omiyo mandate ni mar the High Court of Kenya to implement the human rights violations. Kendo nitiere redress mang'eny ma katiba chiwo. To gini ok time gi ng'at achiel, ok time gi president kende. Nitiere independent bodies ma bende osebedo created mar ng'iyo violation of rights. For example, police brutality wan gi IPOA. IPOA ni ben independence ochung kar kende ma onge political interference monyalo timo investigation mar denial of human rights kata violation of human rights, especially with regards to police brutality, mochop kuma watimo implementation kendo wang'iyo ni investigation otim maber. Nan amor gi tich magitimo isolated cases. For example, ineno ka choncha ng'ama ne orwako law police ne ng'at ma ok nyal interfere godo. But sama wuyo kodi nitiere OCSs manie jela kuom violations mane gitimo manie jela. Nitiere manie court. Ineno for example it's a matter of public interest and awacho from a point ni body is presumed innocent until found guilty of that offense. Oyudo katalam ni kanye ni e court sani case mane dhi mbele kuom violation manotimore ne Albert Ojwang e yeka. Initially choncha ne nitiere Nyayo Torture House mane nyalo goya ji. In fact kade onge katiba ni desa ni pod wan kuma tek ahinya. Ineno ka Uganda nyoro jogo no loro nyaka media house. Giloro media house ma ginyiso ni wabiro ni. Mano nyiso kaka wasego atua maduong'. Dho pod ok wan kanyo pod wanyalo goyo atua mang'eny. Koro one gi independent bodies ma constitutional oningo gibed independent, but koro oningo gibed actually independent. Number dek one called judiciary motelne gi nyadendi Martha Koome, kasto one gi JSC. Nyo ineno chien kae kanyo wadhi e ng'anyo kaka mawakili. Nwa ng'anyo nikech ang'o? Nikech wa believe ni kata iwa kanyo nitiere kaka justice okbed and nitiere a few judges, nitiere a few lawyers ma gin tich gi subvert the justice system. Yudo ka ng'ato nigi pesa to dhi omiyo ng'ato. Magi gin allegations mano miyo wadhi mu ng'anyo ndalo kata sade ng'anyo no dhi mbele. Nitiere judges moko mwaketo gi rada. Mano is a step ma LSK osetimo mang'iyo ni independence mar judiciary obed ang'o fulfilled. Makata ka there is a violation titere court nyalo ng'ado bura ni there was a violation kendo ningo bed compensated kaka no ng'ade Kisumu cha. The other thing one kod gimi longo ni IEBC bende nigi mandate ka wayo IEBC ni as an independent body achaka tude gi EACC, Ethics and Anti-Corruption Commission donge. Koro these bodies seche ma IEBC dwaro declare ng'ato I mean not declaring ng'ato mondo mi the word madatiyo goni gi puodh ng'ato, one is the Luo word, mondo mi gi puodh ng'ato. One gi integrity, one gi a whole chapter on integrity.
e constitution. Bendi luwe yo makare. Ok luwe yo makare. Nikech yudo ka nitiere complaints moko, nitiere qualifications monego jachung bed godo. For example, academic qualifications, nitiere constitutional mandates gi qualifications monego bed godo. Tiyudo ka jogi seche moko gidhi e do. Tingeni wach mapod ni e do, en wach manyaka riti. Mano bende aneno ka wadong mana gi dakika mago madero mang'wen kende to atieko twak mar okinyi makawuono. Mana kar dhogi kanyo, wakili kaachiel kod wachni mogik, wachomo yiero mano mar higa mar 2027 mano higa manyien. Gin fundi mage mano mag katiba mwinjo bed ni irido kata iketo e time yo makare kata bedo strengthen mar mondo mi higa manyien wabed kod free fair elections maonge mibadhi mora mora kendo maonge tulo mora mora kaachiel kod wachni mogik wakili. Election dhi mana kuomwa jopiny nikech wan ema omiwa tekre mar yiero jotendwa. Democracy nitiere ka. Koro the biggest mandate en jopiny. Wa ensure ni tekre ma katiba omiyowa ni wayiere go joma beyo. Number 2 en IBC. Omigi ting mapek mar ensure ni they are conducting election in a free and fair manner. IBC nyaka neni gini ok en event. I mean gini ok en gima timore odiochieng' achiel. En gima biro en a series mar gik moko matindo tindo moket together. Number 1 nyaka gineni procurement mar all the tools ma itiyo go elections, polling stations, results announcement system is very transparent. Mondo jopiny yie ni jok mane giyiero ka ne en gima otimore maber. Number 3, political parties omi independence. Nitiere Political Parties Act. Political parties bende onya demokrasia ei political parties gi. Wayae gimoro mar asiema gi luth cha. Sama isiemo ng'ato gi luth, isiemo osiepni, to kisieme gi luth, odhi to mondo serve your own interest, to kodhi serve interest mar jopiny. Number 3, koponi oseyier jogi, wabede gi separation of power mowache katiba cha. Ma parliament ok bed an extension mar executive. Eno chala ni koro iduong'e to o shift gi interest. Mana gimiyo asenyisi pile pile ka ni kawuono gima wang'o iya sana ni jok mane okadho finance bill mar 2024 mano miyo nyithindwa nodhaw mogo parliament ma moko onegi. Mago kende jok makawuono ni koro beyo nwa. I'm not afraid to say ni koro gibeyo nwa kendo koro wawacho ni magi e jowa. For example, Karoli Omondi ene mano kadho katiba mar finance bill 2024. Sani kawuono gine jok makoro beyo magidwa donjo e sirikal. This political bad manners nyaka watine nade nyaka wagole. Koro wachna mogik ni gini en gimi nywako. Ng'ato ka ng'ato, police, independent bodies, the parliament, government, the people nyaka bed together. Koro wach mogik, Joyce, anyalo wacho ni just a comment. Ng'eni mais moko tenore sana gi wachni ni amor gi tich madhi mbele Sindo. Sani iloso nwa nderni nyaka e chiro mane pok waneno yare ne pinyne chakre. Koro sirikal ni seche moko ber. Seche ma koth chwe kama joge wa mag experts gi oningo gitimre nade gi chik pi mondo ayuda gi sama ber. Kamano. Suba chasile kawatieko. Kawatieko atemo wacho ni mondo wan kaka jo Kenya an sana jokaluo mane oket tenge e weche mag dongruok ndalo mag chik machon, sirkende machon. Wabed jogo magoyo jok mwayiero kogno mondo leadership gi integrity oti. Wago ji kogno, kik wabeda jok mago unji nekech pesa wuok ipoge. Ka okipenjo ni to pesa no akanye, to kumoae no ema mibiro kele gweng mondo MP, mondo MCA, mondo governor otigo buro dok chulo kumano gole maka. Koro mondo integrity oti, nekech aneno ka pile kidwa yier kata kidwa ndik ng'ato tich ni must meet the requirements of chapter 6. To mondo chapter 6 no ti, it is not about beyond reasonable doubt. Wakili gi bingeni ok joma be. Gine mage gichung gi ji e doho ni my client ler kapamba nyaka chieng' moro yud gi makosa. Weche mag integrity is not about beyond reasonable doubt. So long as there is nitiere to moro ma jopiny oseketo, waket ng'ano teke opuodhre nyaka chieng' moro bed maler kaka pamba eka wakete office.
Erokamano enya Suba Churchill kachiel kod in wakili Peter Simba Wasaga kuom kawo thuolo maru mar bedo koda e studio kata mar bide studio ka mar mondo mi wabed kod twak. Ruth Nyathi Ochieng bende ng'isa ka ni ananeno ka katiba osekonyo ahinya e wach devolution mar counties. Dine onge wach katiba dikoro sani kaluo wan chien e dongruok. Katiba omiyo japiny freedom nyaka mar public participation. En mana ni katiba is not fully implemented. Jodito mar sirikal limit jopiny. Sector mapok o deliver to the expectation in judiciary. Ratiro jopiny ok yud, to kaponi oyudo to o delay sana. Aluo twak kan umoja enako paro maliwa ahinya. Nyakora Mugia Jwangi mmenangoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani mochopo giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar piny. En gino makare ahinya ni katiba nokelonwa lokruok kaachiel kod dongruok mopogore opogore. To en ting' mar ji duto maneno ni katiba makamano okete tim e yo makare. Gikanye mochopo gode giko mar twak wakawo mana yoyo madundo gisani. Chenro mabiro bang' ma en ng'e jothumbewa kod Solomon Atito Kafaya. Kikidhi mabor warom kendo e chenro mar mbako romo kango chopo kanyo saa 4 mar onyango.